Oganda ma Kuria kaonti ma Migori podoramo nigi dwaro mondo omigi kaonti gi kagi wacho ni gintiere koda kwan mathoth mag oganda moloyo kata moko kuom kaontis 47 ma pacho ka. Jojuma nigi mathoth. Oganda Kuria en achiel kuom ogedeni ma opogore mayudore e kaonti ma Migori. Oganda gi odak e sub-counties 4 ma oting'o Kuria West, Mabera, Kigonga, kaachiel kod Ntemaru, ka bende duto gite loso kar chung' od bura 2 ma oting'o Kuria East kaachiel kod Kuria West. E kinde maloyo higni 2 mokalo, oganda ni mar Kuria osebedo ka dwaro koro chuognegi kaonti margi ka giwacho ni kwan gi thoth ma oingo kata kwan oganda e kaontis mamoko e pacho kae. Sisi population yetu ya Kuria County, Kuria as a whole, tunazidi Lamu County. Sisi tunakaribia 400,000. Mimi ningesupport kama kijana youth. Pia sisi vile tunafurahia maneno ya county kikuja, tutapata ajira nyingi sana katika sisi familia ya Wakuria. Kuria County are matters national. They are matters constitution. They are matters human rights. Report mar kweno kata census mari 2019 mane otim kod duolno mochung'ne kwene pacho kae, the Kenya National Bureau of Statistics ne oyango ni oganda ni kwan gi romo 389,389. Higa ma okalo, oganda Kuria ka okal kuom jodbura ma Kuria East mar Kitayama ne ocholo ywak margi e od bura mamalo. President wetu William Samoei Ruto atukumbuke. Started off with 5 areas that wanted a new county. Now others have since joined us. We have a total of 9 now. We have and all these people are justified. E twak mare kod TV mar Ramogi, Kitayama wacho ni chenro mar manyo kaonti mar oganda Kuria pod dhi nyime kendo nitie kod geno dwaro margi biro chopo. We know that it has been passed through all the several stages. So in the next 2 weeks or so, we will be getting a date on which we will table that document in Parliament for purposes of discussion. We will then take the next step, which is bringing this information to the public. Oganda gi mag Kuria wacho ni kuom kinde mathoth gwengo ma Kuria East kaachiel kod West osebedo ka ojwang' kod piny owacho, gino bende osemiyo weche mag dongruok ok osebedo makare e gwengego. Jojuma, Ramogi TV, Migori.